mako gara. Koro ka Willis yalo to Evans yalo to koro gara ema goyo court ne jogi. Kawuono omako mita motamre gi nono. Omiyo ma wuoyi mariek no koyal e magistrate court kende. Oyalo e High Court, oyalo e Court of Appeal, to oyalo e Supreme Court. Nitie loche moko ma kata kodhi nyim judge to kata nying lawyer no pod ok ong'e nyinge, owacho ni, "Counsel, can you introduce yourself? What is your name?" Ing'e lawyer ma kamano kidhi court ka judge ma pod penje nyinge, ting'e ni mita chako lal gi kanyo. To kiyudo ka ji koro odonjo ma ji orwako lewni maratenge cha, to wacho ni, "Oh Evans, what matter do you have before us today?" Mano ing'e ng'ano osechako mayi mita. Omiyo Evans, if ever we have a legal brain that we can be proud of, and I can be proud of as James Orengo, who has seen many lawyers in practice, I think we have lost one of our legal minds, a jurist, somebody who had a future. Ma an nyo kang'eyo ni family mar Jokorwenjo nyalo bedo gi fortitude and strength to bear this loss. An asebiro e dala ka ma Evans mane rwakowa kae. Kwabiro kaka nyocha biro kata adhi ka jaduong' kucha. To seche moko koro nwana i Simba kocha. Koro Orwenjo kabiro to kala kala mama kala kala owewa kono. To sama bende wadhi mose to wamose. Omiyo an ang'eyo ni memory ma koro wan go gi Evans, jaduong' Orwenjo, gi mama Evans, ang'e ni dala ka nitie professionals kaka waneno gi kae ma will keep the name mar Orwenjo. Kata na director marwa mar health oa e dala kae. Omiyo I am certain, I am certain, I am certain that in this home, this is not the end. This is not the end. Orwenjo, bed gi chuny motegno. Kendo in agonyo erokamano kaka gimiwacho kae. Orwenjo ni kodhi e weche mag party, you cannot second guess him. Kendo ng'eyo wach mar chike mag party, party loyalty, aseneni koa yalo wach mar party loyalty gi party process. Mawacho ni to Orwenjo nosomo kanye? Orwenjo nosomo kanye? Jomoko ne wacho nosomo Ng'iya Girls. To aduogo ayudo ni wach Ng'iya Girls bende ne wach mar tugo tu. And Omolo, Olo Kanda nyalo wacho, we have had some meetings mag the party. Kendo Orwenjo is one of the people ma kidhi ire kik iwe no obiro yie ayiea. Nyaka i convince him, i persuade. Koreka onyalo bedo e kanyakla e yo makare. So Orwenjo, in tribute to you, nyathini miluongo ni Evans, mano rembi kamili, gi timbene, gi losone, gi articulation, and the intelligence, and the power, and the authority e subject no deal go. To in gi others, nyaka daktari mwatiyogo. I have no sense. Koro kwabiro e weche mag siasa, an adwa wacho nu an jothurwa, an koro an wanyalo bedo mbas Raila. Raila en mbasna, a party leader. Wasewuotho kode kuonde mang'eny matamre gi nono. Ma an ang'eyo ni Raila in now and in the future. And we must get this very clear. And I have no doubt in my mind ni what God has prepared you for, it is just a matter of time. It's just a matter of time. And I still believe ni we are still in a path to success. Mara Raila Amolo Odinga as the leader of the people of Kenya and the people of Africa. Gima wacho mar Addis Ababa no, ing'e ni kata kidhi ibiro Kisumo to nyaka iraw ahero. An Addis Ababa ne anena kamirawe. Ka koro pod warito the real price. To mar ariyo, an adwa wacho ma. Nitie jomoko kawacho gimoro to ok giwinj maber. To an kani but baba to aneno ko owinjo to kendo wacho that is correct. An gima wacho kende en ma ni nyaka wabed gi structure. Ka wawinjore gimoro to nyaka wabed gi structure. Ka nitie kata jowa modhi e sirikal mar party kata mamoro to nyaka wabed gi structure moro ma ka if they are not working for the people properly, they can be recalled. Ok ni gidhi adhiya to giling're e kucho chande. We must have a structure. To nitie jochiem donj mok winj wachni maber. Ka giwache to iwacho ni Orengo ketho. Gin agina jochiem donj ma koneno ka gimoro ochiek kamoro. To koro itwito hawanya, itwito hawanya, oyundi oneno kuon kochiek. Ma kata ng'at ma jok ine ka orwenjo luongo bura mar chama Alego Usonga kata ok ginegi. To ka kuon ochiek, to koro ni se se se. So all we want is a structural relationship gi joma watiyogo. Kane wan gi Grand Coalition Government, ne nitie chik manoket ni waziri ma Raila oyiero, Kibaki ok nyal riembo. Ka Kibaki be dwa riembo waziri, to nyaka consult gi Raila. Koro structure na mwadwaro mondo obedie. Aeto kod agenda ma ODM bende nyaka ket in that structure. To nono ka wadonjo adonja mos joma mine man ka mon wetena. Nitie gimoro ma joluo wachoga ni ng'ato odonjo e sianda mong'am. Ja, uwinja? Uwinjo kama kelono? Uwinjo kama kelono? Mano kende emwadwaro nikech wan loyal to the party, wan loyal to Raila Amolo Odinga, and we are loyal to the Republic of Kenya under the Constitution of Kenya. And may God bless this country we call Kenya. Kendo Kenya ka wanie kipimo joman Kenya ka onge joma osekedo ni Kenya ka moloyo oganda maluo. Emomiyo sama iyalo weche mag Kenya nyaka wabed e mesa kanyo. Ok wanyal bedo abeda ni iyalo gi Kenya to koro wan aona kaka welo. Omiyo an I know ni so long as Raila Amolo Odinga is alive, we will not go astray. To kin ga leader, to bende nyaka ibed gi leader ma chiwo paro. Nyaka ibed leader ma chiwo paro. Nyaka ibed leader ma chiwo paro. Kik ibed abeda MCA ma kadhi county assembly to onge paro. Ibed MP ma kodhi parliament into a vote nang'o. Ipenjori ni party loyalty wacho nang'o, then you know how to vote. Omiyo Jalango, I was very proud of you bang'e kane iwacho ni itamri finance bill. Ok ne kanyo itiyo tich maber. Emomiyo we want joma nigi msimamo, and in the whole of the Republic of Kenya we are saying ni Raila Amolo Odinga must be respected and the Constitution of the Republic of Kenya must be respected. Awacho kutoka wacho. Gima tin kik akal laini nikech sani ng'ama nyalo miya discipline en Nyasaye mani polo to kod Raila Amolo Odinga gi Constitution ma Kenya. To ka in aena ng'ato ang'ata an onge luoro gi kanisa maler ema luoro to moko bende tiyo ka luoro nikech inyalo mi wang'i tipo ni in Shakahola. Now may me have the privilege